To mano bende mano miyo ne Yesu bende wacho ni kama ji ariyo kata adek ochokore e nyinge to en obed kodgi. Tiende ni one need one another. In fellowship ka waromo to wakonyore. Ng'ato ka ng'ato pidho nyawadgi, ng'ato ka ng'ato konyo nyawadgi. Wabedo each other's keeper. To ok inyal bedo kendi. Kendo mar ariyo gima ng'ato wacho ni kanisa ma ng'ato jaode to kia ng'ono gieki, magi gik ma watemo ga wuoye mokwongo. Kanisa kata na Yesu Kristo kanochako, jok mane nigi Yesu noting'o nyaka owetene gi nyiminene, toting'o nyaka kosiepene, toting'o nyaka ka jogweng'gi. Omiyo kanisa en all inclusive. Ng'ato ka ng'ato betie. To gima bedo marach en sama koro isebedo gi kanisa ni, ming'e ni mae kanisa madwa bedo go, kata ubed mane kanisa mane idwa bedo Katholik to ni kae kemidwa betie. Koro nyaka ibed e oganda mar jo Katholik no.